Watimo mos ahinya. Jodak e gwenge ma Nyamonye ywago kech malimbo manyalo monjogi bang' ong'eche muomo kendo monjo puothegi ka ong'echego ketho cham mag puothe kod olembe duto kanyakla kaka Steve Biko leronwa. E gweng' ma Kuoyo mayudre Nyamonye e kar chung' od bura ma Bondo, chuny jopur omoko nimar cham otho kendo olembe rumo mos e wi yien nimar ong'eche tiekogi. Okinyi sa 12 no ichiew, iyudo kong'ero osechiew dhi e puodho. Sa 7 kama ong'ero chako duogo. Sa 10 ong'ero chako duogo. Koro wan wapuro nong'er, wan gi lal maduong' nikech ong'er. Watemo tiyo to ng'er ok yie mondo wati. Ano ncha pidho duma ne gitieko chon nono. Koro aduoge olembe na ma japidho gagi. Ema koro nyocha paro ni pacha nyalo bedo na yute. To ka gisetieko maka giduoge maembe. Midhiero ni osemiyo thothgi obolo pur piny kuom thuolo mar higni 3 sani nyaka ong'echego chak limo puothegi nimar luchgi dhi ka yiem nono. An asepuro ndalo mang'eny kuom higni 2 to ng'er biro to ketho odumba. Gichamo oduma ma giketho, gin gichamo oduma kapod yom, ok gichamo oduma kotegno. Gin gibiro to gipoka poka to giwe kanyo, gipoka poka to giwe kanyo. Ko chuno ni nyaka nyal dhi Nyamonye kata timo gimoro. Saduto ka dhi Nyamonye tapano ong'er ginene, ong'er botek na oduma. Ong'er nyocho ketho ganda na goduma ma pidho. Dakika matino pudho ganda te maonge gima yudo kata batini oganda onge gima yudo. Le mag pacho kaka guogi bende ok ginyal pidho nimar ong'eche rakore kodgi kendo gidonjo nyaka e udi mar lweko chiemo duto ka joma mine to ong'echego ok odewo. Kata guogi ok wanyal bedogo nikech ong'eche nobiro mang'eny bano onywako ne guogi bagigo guogi bo 2. Nan gi guogi 2 ba guogigo nolal te nyaka sama wuoye sani kachung' kae akia kama guogi nago nodhi. Ong'er ogo dalana ma ikibaye kama to idho wi yath malo. Koro yanyi to gwen oyanyi to timo ni ogweli ni bi. Koro an jowadwa ong'ero chaya ang'ama dhako. Ong'ero olo ji e gweng' ka. Kaka koro wa mama gi to gichayo ma gichung'ne gi mna gi tiende gi 2. Ywak be tinde gi loko ok gi ywak kachon ni kiao tinde gin gi ywak moro ma kisungu ni tipo mna kage achiel ni malo to gonan to gibiro. Jodago ywak ni okenge ma gisegoyo mar chopo ir apisas mag le mag bunge bende pok onyuolo olemo. Nasekawo nyaka thuolo makende madhi nyaka ka jomochung' ne le mag bungu Siaya. To ne ginyisa ni sani askache gi odhi rito penj. Kachaka dok to giwacho ni askache gi odhi riembo jodwar. Koro kana penjo gin to koro anto mamaga kethre ni watimo nang'o. Nwabo biro nyaka sani pod ok gibiro. Kata dok ni mor japur en nyak mar puodho. Jopiny e gweng' ma Kuoyo mayudre Nyamonye sub-county ma Usigu to lochgi dhi nono nimar ong'eche muomo kendo ketho puothegi. Kwayo margi maduong' ne bad migawo mochung' ne le mabunge en mar resogi e midhiero ni eri. Steve Biko, Ramogi TV, Siaya.